Kodhi kamachelo motelo ne limbe jatend piny Kenya William Ruto emasawa mar Kenya jotelo mawuok Mount Kenya otimo ikruok mogik mano mar wake kagiluorore mag rango moko kuom dongruok mar Ruto biro dhi awayanga e limbe mare. Kata kamano kweth makwedo limbe no bende ok gibi yie ka osingo ma ok bikete tim. Walter Nyambaga nigi mathoth. Saluar kendo thuolo chiegni mana kaka buombe kalapapla kwadhore mar kaso wuoth e kendo jotelo riore kod loso yo motelo ne limbe mar jatend piny William Ruto Mount Kenya jumani. Jatend migawo mar limbe Rebecca Miano kod jagoro mongirre migawo mar lweny Dr. Patrick Mariru kanyakla kod gavana ma Nyandarua Kiarie Ndirangu nie ng'wech mar rango dongruok mibisidhi kod jatend piny William Ruto e limbe mare jumani. Dr. William Ruto tukuje tuangalie progress, tuangalie pahali hospitali imefika, to compile report na tumpeleke. So the president has sent us. We have done the assessment. We have the technical team who will be here the whole day. As Waziri has said, by evening we are going to brief the president, and then the president will address himself on the next steps. Kweth no oyango ne jolweny ma KDF koro dhi chako chenro mar gero kar thieth mar JM Kariuki. Patrick Mariru yango ni wuodhgi en mar sirikal mane osingo Kenya shillings million 500 ne gedo makamano mar osiptandno higa mar 2023. As you know, when the president gives instructions, we follow and we implement. Instructions are followed and executed. Kwethno bende orango alap mar tuke ma Nyandarua ma ol Kalau kind dongruok mamoko ma Nyandarua kind counties mamoko motelo limbe mar William Ruto. Kuna hiyo stadium ambayo itakuwa up to international standards. So we are not only here with Waziri, we also have been sent in Laikipia and Nyeri and many other places. Kineno bende kweth jotelo mamoko motelnegi kod jatend migawo mogwele migawo mar jatend jotije sirikal Geoffrey Ruku otimo limbe gwenge mag Siakago e kaunti ma Embu. Ruku okonegi rwako limbe jatend piny William Ruto limbe mare ni kod ber mag dongruok ne jodak ma Mount Kenya. Kwa hivyo mnanituma niambie rais wa Jamhuri ya Kenya akipata nafasi kuanzia Tuesday aweze kufika hapa kwetu Mbeere North akague project zile ambazo serikali yake inafanya. Tutamkaribisha kwa shangwe na nderemo. Tutamkaribisha kama kiongozi wa taifa. Tutakaribisha kama mfalme wa nchi yetu ya Kenya. Jodongo ma Embu kotelnegi kod Nderu Kavisi bende ni kod ote mamargi. Na rais wetu tunakupenda na kwa hakika bila shaka kwa kuheshimu kwa kutupea kiti ya waziri kwa kiongozi wetu Mheshimiwa Geoffrey Kariuki Ruku. Kata kamano moko kuom jotelo ma obalo kod limbeno kotelnegi kod Kate Waruguru makiri nyago kwedo limbeno kotelni oganda ma Mount Kenya ok dwar singo ma iye fuot ma ok chop kare. And you'd like to invite His Excellency William Ruto asikuja kutupatia hekaya za Bunwasi. We don't want empty rhetoric. We don't want more promises. We want him to come and be accountable to the Laikipia voter what he has done in the half term of the 5 years he has been given to reign. Walter Nyambaga, Ramogi TV.